ok dhi maber ma ibendi dwa timo gi gagoko to udhi rakruri. Dibed ni chike mekwa King'yo Basic Education Act gini, Yes. the Children's Act gini, dibed ni chike ma Kenya sani osego okang' mobedo gogi bendo mi nyithindo gi teko, nikech tinde kata wan chon japuonj neno mana ng'ama nigi kit telo motiye ni bed prefect to tinde nigo nyaka kura yao. Dibed ni thuolo mang'eny gi ema miyo koro wan kama wantieni, nikech ibiro yudo ka nyithindo gi chalo joma chiko gima management ma skul onego tim. Erokamano. Mana kaka wacho mbele kacha, waselony kendo wago okang', wadhi mbele. Koro ibiro yudo ka seche moko ka puonjora gi ji tibiro nyoga to koni ni nyathi ja Afrika owinjo orodh kabisa. Korodhe no korka Pache yawa omako lai. Mano ne ber kendo gibiro siemo ni gika chalo andika me biblos ma wacho ni kithegori go lando to mano inyalo ketho nyathi. To ei biblos achiel no wacho niya wuone kik uprovoke nyithindu to anger but instead raise giuru up e yo mamiyo Nyasaye ang'owa mamiyo Nyasaye duong'. Koro chike gi obiro giber in one way, nikech ndalo machon cha ninyalo do ka japuonj donje klas to ong'ia to wacho niya moth in chakre kawuono in e prefect to moth ni gi classmates mage to chalo pigi mafuta ogi winjre kata guogi rombo. Koro moth dwa tiyo ji e klas ka nikech ong'e ni en gi upper hand to miyo gi opportunity kata kwa mfano mondo mi gitim election prepare gi for the future nikech wan e democracy ka nyithindo gi otieko to gineno ka okoka igo ombulu okonyal bedo maybe so transparent so to speak depending gi joma nie political arena but in democracy en gagima grow every day odongore pile pile. Koro ibiro yudo ni omiyo nyithindo mijingo mar loso koda air out their views to gidwa kawe e rang'iny moro mokalo nikech tinde kiloso gi nyathi to nyathi nyalo duoki ni temane mondo ine kuma wachope kodi to kata to yudi kitimo gimoro to mbui masani ma wantieni video tinde aparo VOJ iseneno kaka tamana ng'ato dwa discipline nyathi to instead mondo mi ji obi openjinia to wuoyi matin kata nyako matin ang'o motimore momi disrespect okimi janyuol ni luor ibiro neno ka onge ng'ama biro penjo ji te nigi simu gidwaro kawo video no immediately mage kawe tikete online to kodhi online to story biro lokore. Koro gini kata kana en jama kosa mare cha ok dhi wuok ma janyuol cha makoro wuok ma janyuol ma dhi wuok. Koro ma bendo sebedo omiyowa koth ng'ikruok moro. Koro awacho ni in as much as I advocate for the children's right, nyithindo bendo winjo appreciate ni ai rights ni wawacho ga ni onge right ma onge responsibility. To gin ibiro yudo ka most ji kata rowere gi gin giwuoyo mana ni ang'e my right koro kin kod gipenjo ni fine ing'e your right mano ni kare ratichi no ni kare to bi ing'e ni ratiro mari ni gi responsibility bi ing'e responsibility ma otudore gi ratichi no. Koro ma en e kama wagore thin line moro matin moro mobeni rowere gi ng'eyo niya ma raticha ni sawa te ratiro ka owinjo a perform duties ga kata gigo monenga tim owinja tim gi e yo mowinjore mamiyo ji luor ma ok kel shida ma okadhi anyon wiji ni an nyathi an gi ratiro ratiro ni gi responsibility mokinya wacho ni baba an gi ratiro mondo itere school bas to dini school no bende nyaka gimoro medie wi kanyo yor puonjruok okongiso ni koro kidhi school to koro kidwa tiyo matek mano. Koro nyaka nyisi niya en ratichi mondo yud somo mano ratichi kose nyuoli to kidhi e school in gi responsibility ting aparo ni gi en ting mari imi japuonj luor ibed gi winjo mari
ma longo ka japuonj puonjo, nyaki chiw luor ne joweteu, peers magi e class, the school administration, kata kiwuok oko mar school, nyaki bed nyathi ma pod nigi respect ne jogo morado godo. Nyaki bed kiyo, dhini school no